Wadonje weche mag tuke ni tuke mag basketball mag Owalo Invitational Tournament biro timore tich abich tarik 10 nyaka Jumapil maluwo dweni e alap Manyayo. Kano yango wachno kawuono e alap Manyayo, jata tije mar Owalo Foundation nowacho ni tukego dhi nywako jok machuo gi jok manyiri bende. Timbe ma ibiro goch korgi gichuo gin kachiel gi KPA, Equity Dumas, Nairobi City Thunder, Ulinzi Warriors, USIU Tigers kod Strathmore Blades. Timbe mag mine gin kanyakla gi KPA, Zetech, Equity Hawks, Strathmore Swords, Storms kod USIU Flames. Maeri e thuolo mar areyo mar Owalo bago tuke makamago. Basketball. So we are appealing to basketball fans to come in large numbers and watch the game starting Friday to Sunday next week. 300,000 for first position ladies. Runner-up men will get 200,000. So will be the runner-up for the ladies. And then third position will get 100,000 shillings.